Valley. Eyochum bende Martin Regimano endo en riwruok mar kanise ma pacho kan mabendo ng'ere ka The National Council of Churches of Kenya kata NCCK. Okwedo malit mokalo wach obila tiyo kod ang'enge madwa kalore kata teko madwa kalore kedo kod jong'anyo. Ng'anyo manche ne obedo e pacho kan tarehe 25 madwe niendi. Jotelo mag kanise go endo wacho ne ogimor kata mathin gi gik manche ne otimore e pacho kan ma rowere moko ne ohinyie ka moko bende ne onegi. Ka achiel bende kod weche moko mag ketho ratiro mag oganda bete pacho kaendi ka giwacho ni oginyal yie kata matin mar mondo mi obila obed ka ketho ratiro mag oganda kokadho kuom tiyo gi ang'enge machalo kamano. Ne giwacho ni dwaro nitiere mar mondo mi josir lwedo duto te mag sirikal ma pacho kaendi otemie neno ni ratiro mag oganda gimiyo luor kendo girito kaka dwarore. NCCK koro kwayo bar migawo mar obila mondo mi otemie neno ni giluwo chike moketi mag obila kata moket ni obila monego bed ni obila luwo seche ma gin e tich seche duto ma ok ne tiyo kod ang'enge madwa kalore go endo. Bende ne gikwayo mar mondo mi temie manyo yo ma inyalo kel godo kwe pacho kaendi kokalo kuom neno ni jo ng'anyo bende owenegi ratiro margi mar ng'anyo no endo ka achiel bende kod kwayo josiasa bende mondo mi otemie bedo piny mondo gibed kod lalruok e kindgi giwegi mar neno ka ginyalo tieko ywaruok mane kindgi go endo. First, we want to condemn the strongest term possible the killings of dozens of Kenyans in the streets when they were exercising the obligation under the Constitution to express themselves. That is not what developed countries like Kenya do. We also observed the presence of goods. The police are required to arrest those who are doing those criminal activities. So we condemn the violence and the killings of more than 10 people in the streets. Kapodon manayo